Mokwongo hechung majotugo mapacho ka Angela Okutoyi onyiso teku mare tuke mag Abasidi tok loyo okombe ang'wen e tuke mag International Tennis Federation ITF World Tour Nairobi W35. Jatugono ma en jahigni 21 noloyo okombe machielo odiochieng' ma kawuono tok loyo jatugo mawuok e piny mar Italian Sid Martina Colmegna sets ariyo tok tugo manobagi alap ma Parkland Sports Club. Okutoyi nochako tugo maber kendo lo set mokwongo points 6-3 kapok jatugo Colmegna jiwo itugo e set mar ariyo. Set no mogik nobedo gi liet, kata kamano Okutoyi nokawo loch mar points 7-6. I'm really happy right now. I think I don't have words, but I'm just grateful that I'm able to win the singles title once again, and it just feels nice. This is my first time actually doing back-to-back, both singles and doubles in the same event, so this means a lot to me. Team mar Egypt ong'ado tiko manus